Ya Ramogi tarika par kod aboro dwe mar aboro higa mar 2022 chenro mag Migago e bwo yiero higa mar 2022. Kamano kuom kete Ramogi TV wantiere kod mathoth moiko ni kata kamano magi moko kuom thondo eche mamobek. Chenro mag wuoth orochore kuonde moko ka jopuonjre dok e skunde bang' yiero. And we're not going to allow an individual to violate and rape the constitution of this country, shred it into pieces. Ng'wech mar kom gavana ma Mombasa Medudo Lieto kanyo IEBC ochoro yiero ma adundo. And I'm the only woman who was elected in the 25 wards of Nyandarua County. Wamenyo ni singo Milka Wanjiru ma en MCA mamiyo kende moyier e county ma Nyandarua. Ya Ramogi Tv kamano kuom bedo koda panyel tudri koda okale namba matudruok mar 360 pachi weche manyien ma obedo kwa kelo ni gela kesechegi benyal tudri kodwa e Ramogi TV live mano Facebook to kod Twitter @Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel kaudhi nyinge bang' ndala uchiel mar loro jopuonjre kawuono dok e skul to kiro maduong' mane ng'uko chenro mag somo jopuonjre skunde mag primar kod sekondar mapacho kao chako somo kinyi makawuono. E kaunti ma Kisumu skunde yao kendo jopuonjre odonje klese mar kar rombgi chakre nasari nyaka klese manyime. Skunde mag piny owacho kod mago mag jigiwegi geno juko kalenda mar somo e kinde ma jopuonjre bende ikore ne donjo e junior secondary. Jonyuol ijiwo mondo gol nyithindgi ochop e skunde saa mowinjore mar reso kinde. Thank you. Jopuonj te oseduogo makata sani kichiko iti kanye biro yudo ni nyithindo ni e skul kendo somo dhi mbele. Daher kwayo jonyuol ma probably nigi luoro ponono nitie buok moro manyalo mako nyithinde kori onge nyithindo duogo maber kendo akwayo percentage ma koduogo manyalo bedo 10 obi e skul kata kawuono godhiambo mondo wadhi mbele gi somo. Nyithindo bet oko moromo matin to nikech wan gi classes madhi timo penj dwe mar 11 dawaher ni nyithindo obed e skul. Jogo manie sikunde kata mag sirkal nyaka mekwa mag jigiwegi dwaher mondo wawach ni kikwa thag jonyuol ahinya wabed kwa winjre kodgi nikech ang'e ka nitie pek kagi kacha kata e weche mag pesa to aber ka ji owinjre mondo kada jonyuol bende ong'e ni kada ka nitie pek to en pek kuonde koni gi kocha. Koro nakwayo mana ni wabed waduto gi wuoyo gi muolo mondo wabed gi tudruok maber nyithindo som kendo waikre waduokgi e skul. Ramogi wach machal kamano bende county ma Siaya skunde county ma Siaya odhoudi gine somo kakwana tamalo 97 magi ochako tam mar adek kod chieng' makawuono. Japuonj maduong' mar skul primar ma Siaya Central Vincent Owino yango ni kato bedo ni mondo moke skul no kethore kinde yiero mano okomono gi chako tam komedo kwayo jonyuol mondo chwal jopuonjre duto e skul. Bende yango ni ne en okang' makare yaw skunde kawuono mar miyo jopuonjre thuolo mar golo wige weche siasa kendo gichomegi e weche mag somo. Wan kaka Siaya Central Primary School, nyithindwa oseduogo e skul, kendo nyithindwa mor gi weche somo. Kendo anyalo duoko erokamano ne sirkal kuom kelo mondo nyithinda duogo e skul kawuono tich ang'wen, mondo gi recover
gi catch up quickly by Monday kurang'eyo ni somo bro dhi adhiya maber kabisa. Wan kare e skundwa ka election manyo timre wan kaka school Masia Central wakete ni gin gik mosetimre kendo wa move on. Wawinjo mna kaka Minister of Education owacho ni ji oduoge e school kendo wan wapuonjo nikech nyithindo gi gin nyithindwa kendo nyaka wapuonjgi. As teachers, as a community, da encourage mna wakel kwe mondo waduto ngimawa odhi adhiya mbele. Nyakora mga jong wach machal kamano bende county ma Kisumu jopuonjre medo chopo e skunde kawuono. Kendo koro adhi achiel kachiel nyaka e skund nyiri mar Maseno mani county ma Kisumu mondo ane kaka chenro mar yepo dhi nyime. James Okoth watude goda achiel kachiel. James, erokamano kuom tudri kodwa e weche manyien mag Migago. Intiere gwenge mag Maseno e skund sekondar skund nyiri mano mar Maseno Girls. Siang'one to chenro madok e skul chalo nade? Nyithindo osechopo, jopuonjre ikre machalo nade? Gin mage machalo hinga mantiere kinde mag yepo kendo to en ang'o minyalo lerno? Erokamano jafwambo wadwa Emmanuel, mana kaka iwacho no, antie skund nyiri ma Maseno kama chenro mar yawo skul dhi nyime. Kama en achiel kuom sub counties mosewuothe kochakre piny Aru kawuono. Kama en sub county mar 4 ewi sub counties 7 mayudore Kisumu county ka. Kama duong' ahinya ni skunde oseyepo kendo chenro mag somo kata chenro mag dhi mbele gi weche mag somo dhi mbele. Antie skund nyiri mar Maseno kama bende adwa tudra gi japuonj maduong' ma skundni mondo ng'iswa to e skunde ka kata bedo ni etoka ka kineno nyithindo osebiro kendo jonyuol bende oriwre gi nyithindgi e chenro mag dhi mbele gi somo kata chako chenro go ayanga. Adwa ni wawinje to kalure gi pach japuonj maduong' ma skundni gin chenro mage ma giseketo mar neno ni chenro ni odhi mbele kaka onego bed ni odhi. Japuonj, erokamano kuom biro Ramogi TV. Nyiswa nyingi ting'iswa to chenro mage ma useketo mondo uneni chenro mag skul odhi kare. Erokamano ahinya. Nyinga en Helen Akinyi Oginga. I'm the head teacher Maseno Girls Boarding Primary. Wadwa gone Nyasaye erokamano because kawuono waneno ka nyithindo oseduogo e school kaka nonego bed ni giduogo. Kendo waneno ka the number moseduogo is just a good number, which means we are good to go and we are ready to start teaching. But the only challenge ma wan go ni jonyuol moko pod ni Nairobi to kendo gi complain ni means of transport is a problem. But we hope ni by the end of the day they will come back to school and then all shall be well. As Maseno Girls, normally we have the girls reporting on the very day. Maybe because of the activities and the modalities that we have put in place, because we normally begin teaching immediately, and therefore that's why the parents, they normally have to bring their girls back to school on the very day. So that is why they had to come. Japuonj, kalure gi atamalo ma samoro osechope skul ka, inyalo wacho en atamalo marom nade to be inyalo bed gi ote ne jonyuol ma samoro pod nigi luoro mar we nyithindo mondo obi e skul? Yeah, the number mosechope school is about 50% of the girls. But I also want to encourage the parents, those who are still at home and those who are still having their children at home, they bring the children to school so that learning begins. Now that the term is very, very short, so there's no need wasting time or having the children at home. So they should just bring them back to school. Kawatieko, inyalo ng'iswa ni chenro mage miketo mar neno ni udhi mbele gi chenro ni kalure gi curriculum manyien? Now, kalure gi curriculum manyien, one of our main strategies is time management. Because we know time when wasted, it is money and it counts. Each and every pod wadwa wuothe skunde mopogre opogre mondo wane chal mar chenro ni, and then bang'e kanyo wabro kelo ni weche mang'eny kalure gi yore wa make weche manyien. Kamano Emmanuel.
Erokamano James kuom tudri kodwa e chenro ma Migago. Erokamano kuom bedo wang'we kaunti ma Kisumu kiwuotho e sub counties duto. Wan gi geno ni weche manyien ibo bedo kisekolonwa mabiro isebedo kisekolonwa e Kisumu county duto kenyiso ni to kwana tamolo mar jopuonjre to kod skunde mayaw chalo nadi. Omiyo erokamano nyakoro mga jwang kawadhi nyime. Obila e kaunti ma Homa Bay omako achije 6 ma itudo gi kuo mag mwandu mag udi e kuonde dak mopogore opogore mayudore e boma ma Homa Bay. Achijego ne omaki gi obila mag kwach kich kaluwore gi apedha ma gisebedo ka gitimo bang' jodak e boma Homa Bay golo ng'ur margi ewi kuo mar ang'enge kod mano ma jonjore mukogo udi. Mwandu mag udi manego gi poko yangi kaka TV, fridge, gas mag tedo, generators kod mwandu mamoko ka jatend obila mag kwach kich e kaunti no Abed Kavo koni achijego osebedo ka tudore gi achije mamoko ka gikwalo mwandugo kendo giuso gi kuonde mopogore opogore e kaunti no, kaunti ma Kisii, Migori, Kisumu kod kaunti mamoko. Koni achije 6 go pod odinegi e tesendo obila Homa Bay kendo pod gidhi nyime gi manyo achije mamoko ma gisebedo ka gitiyogo. Items which have been stored at the same caliber, target TVs, fridge, and the gas cookers, and any other clothing materials. After I started the operation, I made some arrests. The first 2 suspects, actually one was arrested at Migori, and I rushed and they got out of him, and they conducted information, and now they started opening up. Up to this moment, I have 6 suspects in custody. They have led to arrest of another, they lead to arrest of another, they lead to arrest of another, and I've made some recoveries. Most of the TV sets, the big TV sets, the late buyers are business people owning bars because they want to show that people matches and what have you. The generators, you see, they have been buying to back up the shortage of power. Nyakoro mga jwanga gi kanya bro kayo yoyo wa mokwongo ka yudo thuolo mar modho pi kata kamano kik idhi mabor nikech pod wantiere gi mathoth moingo ni e chenro mar Migago. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Crispin Otieno, Kanikisi, ma Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kaki. Nuno nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Thapki ochako mingi mama chielo. Akwai ni
konywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Echuny County Masiaya apaya marabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo makichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndadhu biro negi e The Jomels. Kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant. Service to others is our highest calling. Erokamano nyakwara Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Jatend Migago masomo Ngire George Magoha okwayo jonyuol mondo ket dwaro mar nyithindgi nyime motelo ne yiero skunde mag junior secondary ma nyithindgi biro donje chak higa manyien. Magoha mane loso e kinde yawo klese mag lai manyien mar somo mar CBC e skund secondary mar Runguru mantiere Kabete County ma Kiambu. Okwayo jonyuol mondo ter nyithindgi e skunde mantiere machiegni kodgi. Magoha wacho ni 80% mag klese mag CBC oserumo kendo ikruok ni kare ne chenro mar somo masnyasani mar CBC. So if a parent is worried about the age of the child, then the child can continue in the secondary school that is nearest to the home. It is as simple as that. Don't rush to take your child to Alliance High School, because even if you take the child there in junior high school, there is no guarantee that the child will remain there, isn't it? If your children are in private school, keep them there until year 9. Have you not heard us saying so? Kapod wantiere weche mag dok e skul e county ma Kisii, eni chenro mag wuoth tok yiero ok osedoke wang'e gima koro bende rocho wuoth mag jopuonjre mageno chopo e skundegi kawuono kaluwore gi chik mar yepo mane Migago masomo ogolo. Crispin Otieno miyowa mathoth achiel kachiel ka en e boma ma Kisii. Crispin, ka iwinjo kendo ka intiere kod chenro ma Migago mar wuoth chalo nadi to weche mag ikruok ne skul dhi nadi e county no ma Kisii?
Awinji eyo makare kane watudore kodu motelo kanyo ne wantiere county ma Kisii kendo koro sani wasechopo e county ma Nyamira wantiere school mar nyiri mar Sironga kama nyithindo pod meno mana donje skunde ni school ni mar Sironga nigi nyithindo maromo moingo 2,700 kendo kaka nyalo nene get ka ma kaka weche chale skunde ni mar Sironga nyithindo mowuok kuonde mopogore opogore donjo kanyo ka ting'iyo begegi ma gibiro godo kapok gichopo kuondegi mag nindo e skunde ni ka koro bende kuma wantiere ni wadwa mana ni mondo walos kod jatend school kata japuonj maduong' e skul ni mano principal mar skul mar Sironga mondo lernwa ni sani ma koro nyithindo donjo e skul sirikal bende wacho ni ok oyienegi mar riembo nyithindo CS marwa ni mondo skul oyaw odiechieng' ma kawuono awaluwore tir kod chikno. To nikech population marwa duong' wan gi nyithindo 2,706 wapogo donjo nyithindo gi e kidienje ariyo. Odiechieng' ma kawuono wan gi jo form 2 gi jo form 4 ema donjo kaeto kiny wan gi jo form 1 gi jo form 3. Adieri makende en ni jonyuol osegolo nyithindo kendo gibiro kendo waikore mar rwakogi. Awachako rwakogi okinyi ahinya ne nyithindo mawuok Mombasa. Donjo ka saa 11 kogwen kendo awa receive gi maber kendo sani wadhi mbele gi rwako joma moko. Thuolo en ni wawito odiechienge manyalo romo 14. To kaka school onge excuse mora mora mibro miwa ni mondo wa explain gima omiyo achiel kata ariyo ok odhi kare. Omiyo timetable ma wan godo wadhi temo yuaye kabisa mondo mi wakony seche mano okethore ne nyithindo gi nikech gin ema pod gin kod future. Mamoko go osebiro kendo osetimore lakini ngima nyithindo gi en duong' ne wan malo gimoro amora. Jopuonj na osebiro ka kendo giikore ahinya mar rwako nyithindo gi. Timetable wayuayo kabisa kendo wan gadieri ni wabro dhi maber ka wawuoyo gi nyithindo mondo gimbende gibed nyithindo man kod danga wach nidhamu gibed nyithindo man kod nidhamu. Kaluwore gi wach fees kaka Sironga ok wajariembo nyithindo emomiyo odiechieng' machalo kama PA executive biro mondo tim gima chik omiyo gi e Basic Education Act 2013 ni en tijgi mar wuoyo gi jonyuol mondo chok fees. Omiyo kawuono wan gi representatives mag form 2 to gi form 4 giwuoyo gi jonyuol kendo gitemo ahinya mondo mi kik nyathi dogi ni wach fees otamore. Ta ahinya jonyuolwa bende gin jonyuol ma cooperative pok waneno pek kata matin nyaka wiche gi chakre. Omiyo go erokamano. Erokamano kinde ma nyithindo medo donjo e skul ni ang'o gini monego bed ni gibiro godo? Mokwongo sama gidonjo e skul ahinya ne nyathi manyako gin gik ma ginyalo konyorege e boarding. Mokwongo tik ne wan en sanitary towels. Kech mano ka nyathi onge go to tich bedo matek. Mar ariyo gin buge, kalam kod gik ma gidhi konyorege e weche somo. Mar adek nikech ma ni en boarding shopping items nyaka nyathi bed godo monyalo survive go chakruok tam nyaka giko. Kech tok thuolo ni to onge wuok mana kaka chik mar skul wacho. Tunataka kuongea pia na ambaye pia na atakuwa akizungumza na wazazi ambao watafika katika shule hii. Hebu tuambie hali ikoje, matarajio ya wazazi yawe ni gani? Thank you Crispin Otieno. My name is Ruben Onyancha Machogu, the PA Form 2 Violet and overall PA Form 2. Today we expected the Form 4s and the Form 2s to report. Tomorrow we have the Form 3s and the Form 1s. And as you've been told, our students started coming very early, as far as from Mombasa, Kisumu, Eldoret, and about a half of the population of 2,706 have already arrived. We want to thank parents for that, and there is total compliance in terms of school fees payment, which is very important. We want to applaud our parents for the support we are giving the school. We are very happy. Let us work together as a team. Asante sana. And wakati ambapo wanafunzi pia wanaendelea kumiminika hapa, labda pia kuna pia mazungumzo especially ya wanafunzi ili waweze pia kuhamasishwa kutokana na likizo ambao wametoka. Yeah, the school has arranged some programs to talk to the students after having a break of around 14 days. And most importantly, they have also organized some programs that will ensure that they recover the lost lessons.
alafu tunatarajia kwamba next year hapo ni mwaka 2023 kutakuwa na ile normal school running program vile ilikuwa before COVID-19, na tumeona pia mwaka huu kumekuwa na watoto wanaenda nyumbani, mara masomo yanasitishwa. Je, unahisi kwamba kwa maoni yako kwamba mwaka ujao basi masuala ya masomo yatakuwa yanarejelea kawaida? Yeah, I'm very optimistic. Come next year, the school calendar will normalize. Yeah. Thank you so much for speaking to us. Asante sana. Manaka kiwinjo no mane kaka chal marwach school ni mar nyiri mag Sironga. Kendo kaka ne wanyisi mokalo kama seche mane pod wantiere county Makisi, boma Makisi, ne waneno ka pod weche mag wuoth pod orochore kalore kod geche manok mane nitiere mako nyithinde skunde mopogore opogore. Kendo en wach no pod wamedo fwaro ang' wanyisu toke kanyo kaka weche chalo Kisii ka bentiere nyithinde mokwamo, jonyuol moko ben wuoyo go moko wacho ni kaka onge geche chuno gi nyaka koro gidog nyithindo dala mondo mi ang' gine kaka gichako pango safar mar dhi e skunde mopogore opogore odiochieng' makiny. Ang' watudre kod kanyo kwa nyiso mang'eny kalure kod dok mar nyithindo e skunde mopogore opogore bang'e kanyo. Erokamano Crispin kuom miyowa ler machal kamano kowuok e county mano ma Kisii to kod mano ma Nyamira. Nyakorom Gajwang' wang'ado tong' kendo wadhi e masawa mar piny Kenya. Nyakorom Gajwang' chiko yieni mana luto ombulu achiel kende ne jachung' malaro kom siasa. To bende ng'eyo teko mar ombulu achiel. Oyangore ni ombulu achiel kende emane ochungo Richard Tambo e thuolo mokwongo e kind jolar kom MCA ma Kinango 16 mane ni e debe. Jogombulu achiel kende emane othego Itambo mar UDA kod Rafael Bavu. Itambo ne yudo ombulu 1,547 ka Bavu yudo 1,546. Richard Itambo mor kod loch ka olero ni Safache ne ong'ukore debe yiero ma higa mag 2013 kod mano mag 2017. Koro ogina donjo od bura mar county ma Kwale toka opodhe ayanga e kind jotelo mamoko. Kiwango ambacho tulikuwa tumepishana 2013 ilikuwa karibia kura 300. 2017 bado nikapoteza lakini kwa kura 57. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu juzi tumeweza kushinda huu uchaguzi kwa kura moja peke yake. Ni a magic vote. Na hiyo inatuonyesha kwamba hakuna kura ambayo si muhimu. Kura kila mtu ni muhimu sana. Kwa sababu niko na watu zaidi ya 10 ambao wamesafiri kutoka Meru, kutoka Nairobi, marafiki zangu tu walikuja tu kwa sababu tu ya kunipigia kura. Pia kuna kina mama wazee wa kongwe ambao wengine walitolewa hospitali wakaenda kunipigia kura. Sasa onyesha kura moja ni kura muhimu na ni kura ambayo inaweza kuleta mabadiliko. Nyakorom Gajwang' awuoro gi duond bihan inyisiga pile ni jiwugo komondo lutombuli neno kombulu achiel kende achiel okelo pogruok e yiero no kendo jino yie gi duoko mar yiero jagono setemo higa mag 2013 odong, higa mag 2017 odong, higa mag 2022 obiro jaloch gombulu achiel. Jakom riwruog mine mar maendeleo ya wanawake Rahab Muiu opoyo kang' ma jo Kenya okaw mayiero mine mathoth e lemo mag telo. Yango ni gichano bagoromo gi mine mondo mi mine ma oyier oti ka gilalre wi ka ginyalo chwalo agenda mag mine. In 2017 we were able to get quite many MCAs, 3 governors, but after these elections we've done pretty well. We have been able to get 7 governors from 3, single constituencies 26 from 23, again the 47 women representatives. We are not forgetting the MCAs. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the 2 houses. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections, and we say thank you, sir, as always. We also want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do, and even the other people who are involved in the elections.
Kawadhi nyime, johera mag jogo mane oloche yiero maigani kwayo mondo we bago nyasi mathoth manyalo ichwange kind johera mag jogo mane oloye yiero. Kotelni kod jakom mar Isiolo Interfaith Network Sheikh Ahmed Set kod jalup County Commissioner ma Isiolo Samuel Gichohi. Joditogo moriwo grube maked ne ratich oganda kod jogo mawuok e kamati manyayo kwe sub-county no nopuoyo wach center mane olos mar nyayo kwe kinde yiero kamane jodak e gwengego ne nyalo chwalo ripot moro amora ewi jogo machano ketho weche mag arita kwe. Tumesema kama washikadau ya kwamba tunahimiza wale ambao shinda katika hii uchaguzi wasiweze kuleta ile furaha ya zaidi kiasi ya kwamba ya kuudhi wale labda hawakuweza kwenda through katika hii uchaguzi. Kwa hivyo bado tunahimiza ili furaha zaidi pia isije ikaleta mizozo. Na kwa hivyo unaposherekea tafadhali iwe sherehe ya amani. Isiwe sherehe ya kuudhi wengine, isiwe ni sherehe ya kusumbua wengine, isiwe sherehe ya kuleta kero kwa wengine. Hiyo itakuwa dhambi. Tufanye mambo kulingana na taratibu za sheria ambazo tumepewa. Na wananchi hasa ambao pengine watataka kusherekea. Sherehe mzuri ni maombi. Kwenda kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu, muombe yule kiongozi ambaye amefanikiwa ili Mwenyezi Mungu amuelekeze atende tendo la haki. Wadhi masawa mar piny Kenya, kwan mar mine moyiere kombe mag siasa yiero maigani omedore. Kagin moko kuomgi ne gin jotelo manogwele kombe mopogore opogore yiero mar higa mag 2017. Milka Wanjiru en miyo kende moyudo kom MCA County ma Nyandarua. Chris Owino miyo waler ewi sigande kod singo mare manoket ne jodak e ward ma Kirita. Yiero ka yiero nigi sigana mage, kendo ombulu ma higani ne oketo nying Milka Wanjiru e historia mar yiero ma tarik 9 dweni. Milka Wanjiru ne oketo sigande e buge mag historia kuom bedo MCA mamiyo achiel kende mane oyier e kaunti ma Nyandarua e yiero ma higani. And I'm the only woman who was elected in the 25 wards of Nyandarua County. First is to thank God for the opportunity that He has given me to serve His people. And also to thank the people of Kirita Ward for believing in the women leadership. Wanjiru mane ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA ne oyombo jochung' 5 mamoko bang' kane ong'wano ombulu maromo 3,376 kuom ombulu duto 8,518 mag Kirita Ward. Kata kamano, safar mar Wanjiru e weche mag siasa okosebedo mayom. Wanjiru lero ni safar mare e weche mag siasa ne ochakore higni 15 mokalo. My journey started long time ago when I was very young, and when I joined the campaigns, the NAC Kenya campaigns in 2006, when I realized that I had the leadership qualities. So I started in 2006 as a commissioner for Central Kenya in the National Elections Board in 2006. Come 2007, during the PNU elections, I was also a commissioner in the National Elections Board of the PNU. So I've grown through the parties. Motelo ne mano, Wanjiru osebedo kotelo ne migawo mar pi kod alwora e kaunti ma Nyandarua e bwo telo mar gavana mawuok e tich Francis Kimemia. Wanjiru mabende osetiyo kaka MCA mogwele duond bura mar Jubilee opako chik mar pogo lemo moyiedhi mag telo ne joma mine ka bende ojiwo wakeini mondo owuog oko mar laro telo kod joma chuo. And that is when I realized that I needed to get to the people so that I get the mandate from the people. And I made a decision right there when I was a nominated MCA that I'll make sure that I vie for a position so that I get the mandate from the people. Right now, I've gotten that mandate. Ne osingo mar mako lwet wakeini wetene kaachiel gi riwo wiye jotelo duto mawuok e kaunti no kaka yo mar chwalo dongruok e kaunti ma Nyandarua.
I would have wanted that we get more women in that assembly, because when we are many, we can be able to push even the women agenda together. But I'm happy we'll get the nominated women MCAs, and together we will be able to push the affirmative action together. Ramogi TV. Wadhi gwenge ma kadhodh nam chumbi jodito maga UDA makitui ko jatend piny moyier William Ruto obio chop singo mage wi bero chumi kaka nitiere oboke mar winjruok margi. Kani gilose magawa more county ma Kitui, jodito go opoyo Ruto kuom bedo jaloch ka giwacho ni Kitui county na achiel kuom counties mane omiyo oloyo. Giwacho ni e kind counties adek mag Ukambani, county ma Kitui emano miyo Ruto kwana tamalo mamalo mag ombulu. Ka giwacho ni giyie kuom Ruto ni biro chopo singo duto mane ochiwo ne ogande county ma Kitui. Jodito go bende okwayo Ruto mondo okwe josiasa mag UDA mane kiko weyo ko josiasa mag UDA mane oreme kombe mane gilaro. Nataka kusema kama watoto wa UDA hatutaki kuwa watoto yatima. Tunataka tukumbukwe kwa sababu tulijaribu kutafuta kura. Wamama tulitoka kwa manyumba hata tukawacha mabwana zetu, tulirudi baada ya siasa kuisha tukiwa tunatafuta hizi kura. Kwa hivyo nataka kumwambia president wetu na chairman wetu wa chama ya kwamba hao waheshimiwa walianguka, nataka wakumbukwe kwa sababu ni watoto wetu, walilia na sisi mpaka dakika ya mwisho. Tunajua kuna yale makubaliano, tuliweza kukaa pamoja nawe, tukaandika chata yetu ya Kitui na ya kaunti zetu zote za Ukambani, na tuka agree yale mambo utafanya kaunti zetu na katika constituency zetu, eneo mbunge zetu ukichukua kiti. Na tunataka kukushukuru kwa sababu tunajua hakika wewe uweka yale umesema na utimisa. Kwa hivyo tunajua sisi hapa Kitui yale yote tulikubaliana utaweza kuyaten. Wadhi weche mag doho sechako keto ikruok ne winjo bura motenore gi duoko mar ombulu mar jatend piny. Ma en bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya lieko mar luwo yor chik e chwalo ng'ur kotenore gi duoko mar yiero mar jatend piny. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni gidhi luwo ling'any mag chike mar manyo ratiro kaluwore kod duoko mar ombulu mane oyangie William Ruto kaka jaloch. Ikruok koro chakore e doho poni ibiro chwal ng'ur makwedo duoko mar ombulu no. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, chenro koro chakore. Apisa mag obila ne obedo kod romo mokwongo mar keto kare kaka gibiro keto arita e alwora mar doho no kod ei agola ma igeno ni biro winjie bura poni ochwal ng'ur e doho. Kotelnegi kod commandant mar obila mang'iyo weche mag doho Lazarus Opicho, obila go omi chik mar biro keto wang' ma ok diamre e kinde ma iwinjo bura ma ilieko chwale doho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kaluwore kod Opicho, onge ng'ata ng'ata ma ok binywande bura ma ibiro yiene donjo e doho poni ochwal ng'ur e doho. E agola ma joyal buche abiriyo mag doho maduong' mogik ma winjo bura motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny biro bede, kombi oseiki. Kata kamano, mana okinde kod joyal buche kende eme biro yiene gi donjo e agola no ka obila mani kod lemo mamalo ibiro keti e dhot mar neno ni mana joma opodhi kende ema oyiene gi donjo. Bura no igeno winji kendo ng'adi kod joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik kotelnegi kod ogai mar doho maduong' Martha Koome. Martha Koome ne oyier kaka ogai mar doho higa mar 2021 kendo bedo ogai mar adek mar doho e bwo katiba manyien mane oganda jo Kenya opodho e higa mar 2010. Koome ma bende miyo mokwongo e lemono thurka biro chwo kom e bura mare mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya kaka ogai mar doho poni ochwal ng'ur e doho. Philomena Mwilu men jalup ogai mar doho kendo mani kod lony mar arieya kaka jayal buche doho mamalo biro kelo lony mare burano bang' bura maket kod mano ma higa mag 2017 kama ne giwito loch mar Uhuru Kenyatta bang' ng'ur manochwal kod kweth mar NASA. Burano bende ibiro bede kod jayal buche Smokin Wanjala ma osebedo e doho no chakre 2011 kama dhi bedo bura mare mar adek motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny bang' mano manomaki higa mar 2013 kod 2017 ka e bura mag 2017 ne ogoyo ombulu mar wito oko loch mar Uhuru Kenyatta mana machal kod jayal buche machielo Isaac Lenaola ma bende ne ogo ombulu ka othir kod loch mar Uhuru Kenyatta e kinde bura mag 2017. Jayal buche Mohamed Ibrahim ma bende nachiel kuom jayal buche mokwongo e doho maduong' mogik Supreme Court igeno ni dhi kelo lony mare burano kata obedo ni ne ok ogo ombulu e kinde bura mag 2017 ka Njoki Ndung'u mane osiro loch mar Uhuru Kenyatta e bura mane joriwruok mar NASA ochwale doho bende
dhi chwo kom e burano. Gilony mare mar higni 34 kaka jal buche, William Ouko mane ogwele dohono higa mar 2021 bende en achiel kuom joyal buche mabiro winjo kendo piedho neno ma ibiro chwal e nyim doho gi kweth mabiro mako bura makwedo loch mar William Ruto kaka jaloch e yiero mar tend piny Kenya. Kaporo nitiere weche mag yiero mabende oseyangore jatend piny Kenya moyier tok lande kaka jatend piny moyier wuok tich jumani. William Ruto koro ng'iyo kaka odhi chako chopo singo manomiyo jo Kenya ndalo 100 tok kawo loch. Lieta chiwo ler e gigo mane Ruto singo manyaka ochop bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya manyien. Kata poko chamo muma ayanga, jatend piny moyier William Ruto nigi mesa mopong' kalure kod chopo singo ne jo Kenya. E manifesto mare mane oyang tarik 30 mar dwe mar 6 higani, Ruto noketo piny gik modwa timo e ndalo 100 tok kawo apis ka wach mane oketo mbele en duoko piny nengo ngima. You heard me specifically say 3 things: create jobs or employment, expand the tax base, and grow tax revenue. That is the strategy of our plan. Irito neno kaka odhi duoko piny nengo mar dak ka medruok mar nengo gik moko ochopo atamalo 8.3 e dwe mokalo kaluwore kod bech mo kod chiemo. We are committed as Kenya Kwanza to pull out the country from this storm. And we start with what we have. We strongly believe, from the recommendations that we've had, that the single most important asset that we have as a nation is our human capital. Madhi machiegni kod ngima moidho en singo mar loso tije kokalo jiwo ohenni kane owacho ni obiro keto omenda maromo bilion 50 higa ka higa mar siro ohendni. One more time, we will have our cotton industry up and running, and we can push that industry to another 100 billion shilling industry. Ruto bende nosingo mar duoko chien bech gige pur kowacho ni mae dhi konyo e duoko chien bech chiemo mani malo. Ile mbolea mnanunua leo na shilingi karibu 7,000 tumesema tutarudisha chini kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. E weche mag somo ahinya to yor somo manyasani mar CBC ikruok itimo mar rwako jopuonjre e skul madundo dwe mokwongo higa manyien. Irito neno kaka odhi keto chenro gi makare kanyakla kod ng'ama dhi mako migawo no kosebed kigolo paro mopogore opogore e yor somo mar CBC. I want to thank His Excellency the President for having given me an opportunity to serve the children in both primary and secondary school, because those are the ones I've fallen in love with. And you'll see me moving around the country, hopefully until the day that we have a new head of state. Kedo gi mibadhi e wach machielo ming'iyo mondo tend William Ruto okedgo. Jatend piny mawuok Uhuru Kenyatta e chakruok higani nowacho ni piny Kenya lalo bilion 2 odiechieng' kodiechieng' mikwalo kod jotije sirkal. Lipod riwruok mar Transparency International higa mokalo noyango ni piny Kenya nie namba 128 kuom 180 e pinje ma mibadhi okwako. Mise maduong' mar kampen Kenya Kwanza en gino mane gidendo ni bottom up mane ng'iyo tero omenda ne joma yuto gi ni piny kokalo aguch omenda mane gidendo ni Hustler Fund. Hiyo Hustlers Fund iteremuke chini, wakina mama zetu na vijana wapate kuanzisha biashara na wapate kubadilisha maisha yao. Mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautaulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. Esingo gi duto omenda dwarore. Penjo maduong' en kaka odwa siro chenro go ka budget hik omenda ma higa 2022 2023 nosekadhi kanyakla kod neno ni jo od bura mirwake tich juma manyien opodho budget mambalang'. Lieta, Ramogi TV. Wadoke weche mag somo e kaunti ma Homa Bay e seche ma jopuonjre dok e skunde kawuono bang' ka chenro mag yiero ne oserumo jonyuol e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek mar ngima e pacho ka gi sani. Moko kuom jonyuol mane oloso gi Ramogi TV e tesen nyamburko ma Homa Bay wacho ni gin kod pek mar chulo school fees ne nyithindgi.
kod ng'iewo mwandu mamoko ma ochuno e kinde ma gidok e skunde. Giywak ni nengo mar wuoth bende omedi e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde bang' tieko rusa mane omigi e thuolo mane ibago e yiero. Wasebedo gi pek ndalo mag yiero gi. Kane yiero chakore ne tung nitie matin ne okwati chakre chieng' mwachako go kura. Koro kane watemo mondo mi wati to sales onge movement ne pod onge to ne wamanyo pesa motero go nyithindo skul. Koro wasebedo gi pek. Kawuono ko yaw skul watemo ka gi kacha to ok nyalre. Koro no watemo mondo nyithindo skul kaka an awuon mawuoyo ni an gi nyithindo 3 me high school. Achiel kuom gi ma chungu Butakani madhi e Sumbi Girls High School en ja form 3. Koro wago ka gi kacha to wamanyo kaka wakonyre to tek. To kaluwore gi wach fee higa ni wayudo ka en higa mar tam dhi gimoro ka 2 months to nyithindo break to jonyuol be dwaro chul fee yudo tek nikech business dok chien to kata joma yudo salary kapok dwe rumo to kendo dwaro ni ichak ichul fee moro nyathi odok sikul, transport, gik motimo kamano obedo matek mondo mi wabed ni wanyalo tero nyithindo skul sama owinjore. Sida ma wan go en ni bei be oidho. Sani kaka kwa mtoka madhi Kisumu kaka ichulo pesa mang'eny 400, chone wachulo 300 kata 350. Nyakoro Mgajwang' wakawo yweyo wa matin kata machuo kata kamano kik idhi mabor. Ka waduogo wadhi e pap johera mag adhula wantiere kod mathoth ma waikoni. Dan Olonde kani Nairobi, ma Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, wonyangege. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,68,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Niaje?
Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ramogi Tv, chenro mar piny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwaro mga jwang' wadhi e papa. Timba dhula mar Nice koro yango dwaro sei ma jatugo Nicolas Pepe e yor hola season ni. Timno bende geno mar medo kwan mano mar omenda ma yude nyaka $1.12 ne jatugo Breton Ben Diaz mar Blackburn Magendi Geto kod Everton. Thuolo mar Pepe tugo ne Arsenal osedok piny ka season mokadho ne ochako piche matin ne by season